rite kose ma nengo pogore ga kata naka dikata na Homa Bay nikech an nyaka rech wonyo dho nam kanyo rech pod nengo ni mana malo samoro akeni gin kang'o matimore wan wagino ga ni samoro kidhi e dho nam rech nyalo bedo ma nengo no gonyore matin derno it is en gima fani nikech rech nengo mar rech Nairobi kayot kata molo madala gima nafwenyo chieng' moro na wuotha kadhi dala ing'eni ohand rech sani ji opie ohand rech ji timo mang'eny chon ne wan gi mentality moro ni rech en mana mar joluo to sani king'iyo chiro ma ok ng'ato wacho ni an gi ukabila but ukabinde mamoko gi odonje koro gimomiyo iyudo ni rech beche ng'eny dala ng'eny jogi ya thuche gi koni odhi kata gi truck gi freezer e dho nam gi siling 100,000 to in kata gi silingi 10,000 ing'eni janam en ng'ama odenyo kaeto ki i-compare silingi 10,000 gi 100,000 ni ok onyal ng'iyi diriyo koro most of the time gimiyo joma nigi pesa but I would even say ni gimbe iwe ni gimbe inyanyasa gi ing'eni nitie mentality moro mar ni jalupo okosomo okong'e ber pesa gimoro ailano koro wan joma nie tie nam moningo bed ni ne miyudo rech gi bei mayot inimi gi bei matin nikech inikawo rech 2 kata 3 koro chalo ni retail kech gisewinjore gi joka ni ka ieni ogo timiya rech go te tadhigo rech madala okusre kata dala iyudo ni ng'eny gi okawo biro Nairobi koni koro bei makoni yot kech ok okawe gi bei matek dala kocha ineno koro rech to bei luore mana gi size Nairobi kata ok dawach no tek ahinya mak mana ni rech beche sani ni malo koro wambe ochunowa kaka jo retail wamedo beche ni malo because of the high demand tingeni chon moro nyalo yiere koda ni dhi ting'ia rech kata mana jaus rech kaka iuse ne ka in kidhi ware inyise ni size ne ma nyuso ni 300 kata ka uso ni 500 omenda mopogore tinde dan nok time gi kilo tinde gitime gi kilo obedo kane kilo no be gi ng'ado matin idhi ni en kila 3 to kare en kila 2 gi nus idhi michwere migolie to rom ni tini dwa ni use siling 400 nang'eni sani paro ni use kilo kopogore kaka ning'iye chon koso loko en demand mar rech ni malo ing'eni anything gimoro amora kata ka dwaro mare ni malo to jo biashara piny koni they devise ways ma ginyalo yudo go pesa kech ong'eni kata kan murino kaka to ng'ama chielo bobiro kawo kaito gima timore ni poka winjo I am not aware maybe jatelo gindo biro nyisowa ka rech ni kata gi kaka regulation manyalo regulate pricing and all that ibo yudo ni jo global tilapia according to the pes kaluore gi pesa magitiyo gi production gibo bedo piny to gibo wacho ni wan ma kaka wauso rechwa janam be kama ng'ama chielo be kama kore momi yudo ka rech beche opogore nikech ng'ato kaka maybe ja fish farmer obro goni kaluore gi embe profit mose set aside ni mai modwa no yudi janam be gi free range kaka japoduongo gindo nyisowa embo bro wacho ni free range nani mondo mi apiem gi ng'at machielo cha auso kama koro pogore koro an kaka retail kadhi go bei ambe luore gi kuma ware ka ware ka global ma seche moko beche ni malo abuso malo kaka we ka ja free range ma seche moko no denyo miya kata 50 wa idhigo amba dhi use miya kata 150 mondo kika yude profit ahinya moro mani malo manyalo hinyo janyiepo erokamano ahinya samoro Cheryl kapok akoyo matin in bude classification bwang'ini rech is one of the perishable goods iwacho ni gik makethore mana mapiyo